Piny owacho ochwalo bilion 14.4 e tielo mar ariyo mar siro somb jopuonjre. Okinde ma pacho ka okwedo okang' mar doho mar kumo okil Ahmed Nasir chung'ne ng'ata ng'ata e doho mamalo mogik. Wadwani kwa biro mondo joma tindo ma ok ong'eyo kata joma pok oparo wechego wanyise ni gik ma wachogi gin wacha japuonj. Gin e buge mang'eny ahinya kata kalatese mang'eny ahinya. Ikruok mogik itimo e kar romo ma Ofafa Kisumu motelo ne nyasi mar rapar Jaramogi Oginga Odinga matimore odiechieng' makiny. Okwe jawinjo na in gi thuolo mar oro ote mari machuok e namba maro mar ote machuok ma en 30600 machiegni weche manyien mag Migago. Nyinga Milton Ochieng' Awuor. Piny owacho ogolo pesa maromo siling bilion 14.4 e tielo mar ariyo nomenda mag hola kod siro somb jopuonjre manie mbalariany mag piny owacho. Kuom omenda gi duto bilion 10.39 ibiro ketie hola kokalo Higher Education Loans Board kata HELB, ka bilion 3.98 biro bedo mag siro somo kokalo aguch omenda mag mbalariany kata University Fund. Mairi kelo kwan omenda duto mosechwal nyaka bilion 23.6 ma piny owacho osegolo ni jopuonjre ma higa mokwongo e mbalariany chakre dwe mar 9 higa mokalo nyaka dwe mar 10 higa mokalo no. Piny owacho bende nogolo bilion 5.3 ne hola ne jopuonjre kod bilion 3.9 ne jopuonjre madhi mbele gi somgi e mbalariany kod TVETs kokalo yo manyien mar chwalo omenda. Bilion 14.4 ibiro chiw kaluwore kod dwach jopuonjre. Pesa ni ibiro chwal ka ichulo pesa somo kokalo aguch mbalariany. HELB bende biro chwalo omenda mar somo achiel kachiel ne mbalariany goeko, ka mag dak to ibiro chwal accounts kata simb jopuonjre. Mbalariany biro yudo kwan omenda goeko kawuono. Okang' mar doho mamalo mogik mar kumo okil kamaloka Ahmed Nasir Abdullahi chung'ne ng'ata ng'ata e doho mamalo mogik e pachoka medo nyuolo paro mopogore opogore. Riwruok mar okinde pachoka Law Society of Kenya kokalo kuom jakomgi kod okinde mamoko odhi e yor tudruok mar X kendo giwacho ni giseyo mokalo ng'eto makamano ma giwacho ni en ataro mar chik. Jakom LSK Eric Theuri dwaro mondo doho mamalo mogik owit oko ng'etono kendo kwayo ng'uono. Kaka jafwamb weche marwa Chris Owino leronwa, moko kuom okinde to dok ne kweth mar Martha Koome ka giwacho ni chike mag okinde omiyo doho teko mar kumo okil moro amora moyudi gi ketho mar miano joyal buche gi chilo. Bad migawo mar doho oyudore e midhiero machielo kendo kaluwore kod okang' mar kumo okil kamaloka Ahmed Nasir Abdullahi ma bende ong'ere kod nying mar Grand Mula kuom chung'ne ng'ata ng'ata e doho mamalo mogik ewi weche maricho mosebedo ka omienogo joyal buche e mbui mare mar tudruok mar X. E ote makwiny mane ondik kod registrar mar doho LM Washira, doho mamalo mogik ne okumo Ahmed Nasir kata okinde matiyo e bwo kambi mare mar okinde kuom chung'ne ng'ata ng'ata e doho. Ote makamano yango ni en gima mako dhok ni Ahmed Nasir kod okinde mage biro dhi nyime kod chwalo bura e doho mar yudo ratiro ne joma gichung'negi e nyim joyal buche ma osiko mieno kod chilo. Kata kamano, okang' makamano oketo gai mar doho Martha Koome kod joyal buche 6 mamoko mag doho mamalo mogik e tago maliet bang' riwruok mar okinde pacho kae LSK kod okinde kwedo ng'eto makamano. Jakom LSK Eric Theuri wacho ni ng'eto makamano dhi rocho ratiro mag jopiny e yiero okil ma gidwaro mondo ochung'negi e doho, ka koro gidwaro mondo doho mamalo mogik owit oko ng'eto makamano kendo kwayo ng'uono. Korka kore, Profesa Makau Mutua oriwore kod okinde mamoko e seyo ng'eto makamano ma giwacho ni en ataro mar chik. Dr. Ekuru Aukot e mbui mare mar X bende ochayo okang' mar doho mamalo mogik ka olero ni mana ka Ja-Kenya moro amora Ahmed Nasir bende nigi ratiro mar golo pache kaluwore kod katiba. Kata kamano, okil kamaloka Donald Kipkorir odok ne kweth mar Martha Koome ka oyango ni chike matayo okinde ma pacho kae omiyo doho teko mar kumo okil kamaloka moro amora ma oyud kod ketho mar mieno joyal buche kod chilo mag mibadhi
madho kong'o asasa kod anjao mag hera. Mae thuolo mar ariyo ma doho osekumo Ahmed Nasir kuom chung'ne ng'ato e doho kaluwore gi tim mare mar seyo joyal buche kod weche mag mibadhi e mbui mag tudruok. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ikruok motelo ne nyasi mar 30 mar rapar Jaramogi Oginga Odinga dhi nyime karomo ma Ufafa Memorial Hall e boma ma Kisumo. Kaluwore kod gavana ma Kisumo Ngire Anyang' Nyong'o, ikruok makare oseketi mar neno ni nyasino otim gi kwe maonge ng'ikruok moro amora, wach manosir kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Uron. Jotelo ma ogen mar yore nyasino oting'o jandiko Ngire Ngugi wa Thiong'o, jaod bura ma Westlands Tim Wanyonyi to kod welo mamoko mawuok e pinje maloka. That activity, that event will start from St. Stephen Church, given that Jaramogi Odinga was an ACK faithful. It will then move to Ufafa, where we will have various leadership, those who worked with Jaramogi Odinga, those who are mentored by Jaramogi Odinga, those who are following and have followed Jaramogi Odinga. The significance of that event is massive, both in Nyanza and nationally. Manyien kanotimo kaka nogero piny, kaka ne okelo siasa ma Afrika e piny maduong', piny mangima, kaka giduto gi rumbagiri ne giloso piny Afrika kata tindo kethre kamano, to gik mane giwacho pod nitie, nondiki e buge. Wadwani kwa biro mondo joma tindo mok ong'eyo kata joma pok oparo wechego wanyise ni gik mwawachogi gin wacha japuonj. Gin e buge mang'eny ahinya kata kalatese mang'eny ahinya ma kisomo to biro nyisi gik moko ma kata wan ok wawacho ka. Duond bura mar UDA ni e chenro mar ndiko jokanyo e kaunti ma Siaya kane gindiko jokanyo malo 850 e kar chung' od bura ma Gem. Jatend UDA gwengego George Ayoma owacho ni gichano mar ndiko ji 33,000 e wards duto manie kaunti ma Siaya, ka bende gigeto jokanyo 200,000 motelo ne yiero mabiro. Ayoma kamano bende okwedo donjore kod chenro magi kokwayo ni mondo siasa obed gino manywako ji duto. E process mokwongo ni wadwa temo kabisa mondo wabet ji 18,000 kech kawuono en short notice to wanwang'o ji 852. Koro moko kaka wachako lando machon go aparo ni bobedo maber moingo ma. Wan gi jo Game North, wan gi jo South, wan gi jo West, wan gi everywhere in game. Koro move ni en ochakore. Kendo kowaka to wadhi Ugenya, to wadhi Ugunja, to wadhi Alego i Siaya, to wan watieke gi Bondo. Ka wasetieko mano to waboluongo meja rally e Siaya nke Siaya maduong'. Ramogi yena monda ka uyueyo mokwongo e chenro mar Migago, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta loso gi lwedo, wapuonji tedo, miel manyasani, sigana kod moko mamit. Ni mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo ewi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo, kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine George, mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Mano wadhi yudo pesa, wadhi yudo sympathy vote. Aparo ni you are crazy. Abbiamo un club. Into in nga. Irito ng'ama wuok e hotel ka gemo baba. Ano ng'ama ketho nyinga no? Idhi koda kanye? Into be mika suri. Jirani, toke ninje. Nomadic people. Okami namba nyiri mawuoyo kodi sanegi. Kokata en gi sut ja uskwere polo.
Ifwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyecho ne tiel. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo moko kuom jopuonjre manotimo penj mar klas 8 higa mokalo pok odonje klas 9 karuwore gi rem mar yudo omenda mar somo. Japuonjre Denis Ochieng mane oyudo maksi 362 e sikund primar St. Joseph Ombo ne odok kuom jopuonj e sikunno mar kwayo kony mar chulo omenda mar somo. Ochieng modak kod min gi Lilian Achieng e kadak mar yuto ji ni piny mar Nyasare wacho ni entiere kod luoro ni lek mare mar somo nyalo lal nono ka ok oyudo kony mar donjo e sikund yawuoyi ma Tonga. Min mare Lilian Achieng tiyo tich mar luoko ne ji eka mondo mi oket chiemo e mesa. Gariyo to koro pesa manyalo dhi godo skul e motamore noluonga Tonga Boys to pesa koro nyale motamore e skul kae ne mama emane ne an godo to e skul kae jopuonj bende mane sira kinde moko na lunch ne bende ne tamre ga to jopuonje emane konya gande wach lunch. Kama dak Nyasare. Nyasare kama dak en yana luoko ne manaji. To luoko no bende sani piny tek ma samoro be inya manye kata juma achiel kapok iyudo kata ng'ama luoko ne. Koro ok adak maber ahinya, dak matek. To de an gi lweta dino osedhi sikul. Ta onge namna kaka nyalo puonje, onge asetemo wuotho. To kata kuom jotelo yudogi osebedo matek. Nasetemo nyaka Equity ma ok ayudo. Uchopo sama koro sekalo penj onego dhi mbele to kuom hai marach kuonde manotimie application te machalo kaka KCB, machalo kaka Equity, machalo kaka programs mamoko ma chudo ni nyithindogo ok oyudo thuolo. Nyathini noduogo back to school kuom jopuonj ka mondo oyud kony. Koro I'm appealing to the members of the public, appeal to all the well-wishers manitie around mondo gi come up mondo this young boy oyud somo makende. Jodak ma Budalangi wacho ni gidak gi luoro ni gwenge gi pi nyalo muomo kendo kowuok e nam Lolwe. Jodak dwaro piny owacho mondo chak chon chenro mar chiwo negi kuonde mamoko ma ginyalo dhi dakie. Nyaka sani familia maromo 15 osedar kaluwore kod pi oula. Familia mamoko maromo 18 pod odak e kar jotno nyaka pi oula dargi e higa mar 2019. Pi oula e gwenge ma Budalangi bende pod hinyo chenro mag somo kanyakla gi chwalo thieth e kor gwenge. Na ng'ambo tumeishi, tumerudi hapa, angai maji na tushumbua, wengine tujarudi boma yetu, tumeishi maboma ya watu vile hata vile tunaishi bi walipea sisi makapela tena meraruka, hata tuna maisha yetu ni mabaya, hata tunakanyaga maji, tukitembea kwa maji hata miguu tunachikuna. Watu wamechoka na wameanza kuomba mahali, kuomba jamii ambazo ziko na raha kusaidia ili wapate kukaa katika nyumba, hata kama watashare hiyo nyumba moja familia mbili, at least wae katika pale ambao wanaweza kujikinga baridi. So tuko na familia 33 zenye sasa hivi hazina makao na zimekimbilia kwenye maboma ya juu. Hata hapa penye tuko ni boma la mtu ambaye amekaribisha tu watu ili wajistiri hapa kwa sababu hawana mahali pa kwenda. Saa hii kuna shule zenye tukiongea ziko ndani ya maji. Shule kama Madua is a primary school, iko Bunyala South. Saa hii iko ndani ya maji, hata haijafunguliwa. Na ni vema muanze mapema venye tumeanza kuambia. Lakini mkingoja kuharibike kama mwaka 2020, hiyo nawaambia ukweli tutakuja huko, mtungoje, na this time hatutabembelezana.
Derepe mag loche mating'o mwandu kowuok e wath ma Mombasa nyaka e pinje malibamba koro buogo mar bago ng'anyo mar tipo kaluwore gi meko mag derepe wetegi e piny Sudan. Kotelnegi kod jakomgi Roman Waema giko ni derepe wetegi mawuok e pacho ka maromo 69 omaki kendo geng'negi e tesende mopogore opogore mag obila e piny Sudan kaluwore gi ng'anyo manche gi bago kaluwore ni isandogi gobila ma pinyno. Giko ni e thuolo ma jumbe adek gisewito derepe moko 4 e yo mapok oyangore maler ka gidwa ni mbetre mar piny Kenya e piny Sudan mondo mi odonjre e midhiero magikale kendo res jowetegi momaki. Walikamatwa jana, wengine wako kule Bor wamefungwa na wengine wako Bentiu State. Sisi ilikuwa tunamuomba waziri kwa sababu tumelalamika sana, ikieleweka siku 2 zilizopita madereva waliuawa kule Sudan. Nao madereva walikuwa na protest uovu ambao wenzao wamekuwa wakitendewa kule Sudan. Basi sisi kwa maoni yetu tunaomba ambassador wa Kenya aweze kulishughulikia hili jambo kwa haraka sana, manake inaonekana sasa Sudan ni nchi ambayo imeanza kuteleza kutokana na kuheshimu haki za kibinadamu. So wakati unasikia kwamba dereva ametoka Mombasa ameenda kutafutia familia yake kupeleka mzigo South Sudani ama kule kwenye Menda, alafu akaenda akashikwa kule akaanza kufanywa dhuluma, maana zile ni dhuluma. Kawaida kunafaa kuwa na sheria. Iwapo amekiuka sheria za nchi, labda overspeeding, hajafunga mshipi ama makosa yale yote, anaweza kuchukuliwa hatua za kisheria, lakini si kufanya yale mambo ya kuua mtu. Hajaenda kama jambazi wala si gaidi. Iheshimike na itambulike kwamba dereva ni mtafutaji kama ule mwingine na apewe heshima zake kama dereva. Sisi ndo tuna run uchumi wa nchi na uchumi wa dunia. Hii kazi ya udereva ikisimama leo, kila mtu atafeel the pain. Yena mondagoni erokamano jawinjo mag Ramogi TV kuom miya kinde mari kane wakelo ni cheno mar Migago. Ka ruoth oriti an bendo rita wachako rom kendo saa 10 e weche manyien mag kagi kacha. Nyinga Milton Ochieng Awuor, bed godiochieng' mokwe. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Kaonge